ma i cover ga demonstrations makamagi kata ng'anyo makamagi kinde mathoth ing'iso ga jofwambo ni jofwambo winjo bed ni bedo side mane be akwonga peju barak jofwambo winjo bed ni bedo side mane nikech winjo ka iwacho ni seche moko iyudori ni idwa timo live to jong'anyo bende dwaro ni onenre TV gibiro to obila konenogi obila bende bayogi gi tear gas jofwambo winjo bed ni bedo side mane mar mondo mi keep safe nikech adiera in iwuok kacha mar mondo mi imeny ne jopiny gigo matimore to kuom hawi marach in bende koro yudori ei gino. Ing'eyo hie Joyce Media Council of Kenya ma regulate jofwambo to nigi codes kako onego bed ni jofwambo timo coverage mar protest, lakini samoro kaka protest timore en ni jafwambo de gombo mondo bed kuma safe nikech inyalo wacho ni kuma safe inside man inyalo wacho ni jafwambo bede side mar police to waseneno ka police no kata mana ng'anyo manyotimore mokalo ni e apaya mar Wabera Street kata apaya mar Kenyatta Avenue kata mana downtown ne waneno ka police go be igoyo kendi bayo gi kidi maringi koro ing'eni ka in jafwambo in e igi to in bende monjno nyalo yudi to kibedo on the side mar protesters kata joma ng'anyo in bende you are likely mondo yudri gine machalo kamano. Koro gima temo wacho en ni jofwambo tiyo gi judgment mar ng'iyo side ma safe ma ginyalo bede kaka ng'anyo dhi nikech ng'anyo mane obedo ni ne en ng'anyo mane nigi tulo kabisa kamano. E fito korka kori inside mane